awinji jatelo kendo samora mora mitimo submission ni kiki wacho no wano kwa winje. First, we are students, we are bona fide student, you are not a student. You should have okay, we were go school like 10 years ago. You were in. That is from the report that I have. You are not much ni podo poco oside kodo poco graduate. But quick comment personal ko don't get kodo. Number 2, poster ni moro ni ex boy and kane wagolo is one of the students mano uso. Onge gima ne wrong gi the old funding model. Ango miyo ne nyaka gi pass the new funding model. Owacho no ko winjo weche banding system. Wang'eyo maber banding system. You guys are not affected with this thing called new funding model. You don't understand it at all. Gima onego sirikal team according to Anata Steve, negi kawo nyithindo bit affected. Ma first year, second year, third years masani. Emano nego bitere committee no. Ok jo mosebo the mbalariany. Masani udong manano fight ne interest mar gi owuon ok fight ne interest mar students. Number 3, wadwa. Kiwacho ni banding system ber kendo okelo ne ji furo. E kinde mane tiyo gi old funding model, gisami tiyo gi new funding model. Ere sama gope mar universities no increase moloyo. Dong sani nikech ang'o? Bing'eyo. Ode duoko. Now about the banding system, wacho kendo ni ya jomodhier onego kete band 1, jomodhier kabisa. Jomodhier matin band 2, then jomomew band 3, 4 kadok piny kamano. To be isetimo analysis mari ka ng'ama ne nie committee no, an asekawo patik kaka rawera ma en gi interest mar comrades ma dhi atimo analysis mara. Ayudo ni ya nyithindo mathagore ma e kor gwenge mopogore opogore, bed Waluya, bed Jaluo, bed Jaksii, most of them are in band 4 and band 5. To mano kuonde monego okete nyithindo modak Kilimani, Westlands, Karen and stuff. To kidhi jomoyudo band 1, one gi example achiel. Kidhi Kenya University, an gi nyako moro team education podi, odak Kilimani, obiro gi uba pile KU, ng'ine ne band 1. So the first mistake man sirikal otimo en keto bands gi. Band gi ng'ama ilewa gi onge. Process mar implementing kaka nyathini verification of the documents, kata kitero ni janyuol an 3,000 per month, KRA ne janyuol na japur, ile ka sirikal no nyapuodho information ni momo ng'e niya ki jo Kenya general jo Kenya gin corrupt. Era ka sirikal no ng'eyo niya ma to thagore adier wakete band 2, ma to thagre wakete band 5. Era ka sirikal no neno un sama ne une committee no ang'o miyo nokuchung' gi rower nokuchung' gi comrades mondo kon sirikal niya ang'o mukelo banding funding model dako cheta gi machon cha. To be ing'eyo in ng'ama iwacho ni kod ing'eyo gik moko ni be ing'eyo no before the introduction of the new funding model ne nitie put moro mane nigi university vice chancellors mag university mane osign ni onego med fee mar mbalariany. To mondo mi med fee ne gin wadhi muoch kodgi. Koro in the process gibag nyabage makuro gikele in the name of new funding model. To be ing'eyo no new funding model sami miyo nyathi matim education 70,000 per year ka ng'ato ne band 4, 70,000 per academic year. Bang' higni ang'wen odhi bedo gi pesa di. To ka nyathino tieko school ichule pesa di intern. Be iparo ni nyathini kine ochak mako pesa ni maber sirikal oseng'ade marom nade. So an gima nyalo koni rawera matin but gimutimo ne nyithindo madhi school kako keto this kind of message pako William Ruto and staff kaki pako sirikal give out education ngeno education sector ukiepo to kendo gimomiyo gikethe nango dan koro oken jatend migo mochung' weche mag somo you know mana kitieko mondo aija na patro. This is the point. Before Gen Z's, King Revolution moko matimore gi countries moko ka France, China, maybe kata Somalia and stuff. Ido ka university comrades ema notimo revolution. Kani sirikal dwaro dio duond comrades negi chako by introducing a bill man bedo introduce gi duale mar golo popular vote to kelele system on to reduce the rate of student activism in Kenyan universities. Bang' timo mano negi wacho ni koro mondo kik jo university gi bed gi duala inya we need to suppress them tek gi weche help. Kane poko tim this policy benjo ka serikal chien kane gacho nang mbali no wacho no pesa onge midhi mi jo help. Ka gisetimo mano piyo gichako no wero koro release no help kendo reduce no fee. Be said di achiel kachiel an gima nafwenyo jo fuambo jo nyuol kod nyithindo makata gino bed affected onge ngama ilewa gini. Nyithindo achiel ma ilewa new funding model ni kendo kaka gini mesgi. Rawera matin Solomon anado ni kaw patiki dhi UN imanya ne ngama bed affected gi new funding model. Mundi penja ne reduction mane ni wacho. Ere fungruok ma ngama chulo ne fee mfadhili wake amepata. Ere fungruok ma janyuol oyudo. Ere fungruok ma nyathino yudo en owuon. Ineno. Gima gen test go comrades gimiyo gi help moro ma
22,000, 30,000 samoro, so that to entice them mondo giling. But inwardly, nyithindo are still suffering. 1K you inya yeni timo pain. First year, second years, third years. Iye negitimo pain kata gichulo fee. Not knowing that before you graduate, nyakidhi chul fee gite. Koro 183,000 times 4 years. Nyathi madala. In obrogo rambi dala talk ne chopi. Koro I'm against. I'm totally against the new funding model. Category reduce fee. First education should be free. So money go be no. Give me go low funding system. Money bere. Give me the worst to get education system. To rawera modi school money balare money UN. Port support. Late na kabisa ja. Une mke toka. Ero kama ni Steve.